kama entie no kaka wanene. E wi wach ma ja ng'at moro wa, jawinjo moro kata janeno moro wacho ni William Ruto gi jolemo ne giyweyo State House mondo obed kama ler. To de obedie maberie kabisa ka ok giywe ayweya State House kende to giyweyie nyaka chunjegi. Mano do obetie maber kabisa. Ka nyaka jodolo gi bende oyweyo chunygi kasto William bende gi kik giywe ayweya State House kende to gia ka giywe nyaka chuny William Ruto nyaka chuny jaode kaeto koro wabed gi telo makare. Nikech Victor gima nyaka wang'e ni Nyasaye en Nyasaye. Nyasaye ma William Ruto gini ne lamo kaeni. Nyaka ging'e ni Nyasaye ni ema ka koth chwe ne jok malemo sama koth chwe e puoth jo UDA to koth goyo nyaka puothe jo Azimio. Ma nyaka jatend ogai mar Azimio Raila Odinga ka koth goyo ng'at mancha ne ogoyo ne William Ruto koth chwe e puothe to chwe nyaka e puoth Raila Odinga. Sama koth chwe e puoth jajuok to mana kaka koth bende goyo nyaka puoth jalemo. Dinyocha